Ndakwaronga juang machiegni chenro mar pok opogore, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Okiny makawuono chenro makama akelo ni kantiere gwenge mag Kobodo e sub county Mandhiwa e county ma Homa Bay. Wabiro manyo pok mano mar biogas. Ang'e nyalo penjo kipenjori ni antiere kanye. Antiere dala mar Kajaduong' Juma Julu, kama bende biogas en achiel kuom yore ma bende gitedo godo. Ntiere rawera mong'ere kaka Kevin, ma bende biro bedo kanyisowa kaka biogas tiyo e dalani. Chakre chakruok nyaka giko, wabiro bedo kwaneno kaka gitedo kode e yor tet. Omiyo arwaki ibed koda nyaka giko mar chenro makamae machiegni. Nyakwarom Gajuang nanyisi motelo ni antiere gwengegi mago maga Kobodo Rachier, mane county mano ma Homa Bay. Mano mar bilo wach gi achiel kuom rawera ma bende osebedo kaloso biogas e gwenge makoni. Gisane sebedo piny mar bilo wach kode mar mondo mi olernwa kit pok ma bende otimo. Arwaki ni machiegni ma chenro mar pok opogore. Kwachako inyalo mna lero ne Nyakwarom Gajuang nyingi ijakanye. An iluongo Kevin Onyango Tieno. Ndhiwa sub county, Homa Bay county, Kanyadoto ward. To Kevin, dwach ni intiere gi pok mane? Pok ma antiere godo, ng'eny to gi ng'eny to ma sani bedo specified en mar loso biogas. Chien kacha kata gima nachako godo en loso timo electrical installation. Emene ng'eny ne athoro timo. Kasto nabedo interested yor loso biogas. Kana tiyo gi containers matindo tindo machalo kaka pipa, drums ma metallic. Koro naka wuoyo tajaso, tafundo wiye matight, to nitie tuchi moko mana akete bathe kama miyudo ka at least ne bet ka produce na gas. But ne thin koro nikech naonge gi lony. Koro kodhi kamano, awinjo ka nitie jomoko mane temo lando ni nitie tiegruok moro madhi biro machiegni within South Nyanza in Ndhiwa sub county kuhusu kaka inyalo los biogas. Koro nabedo interested nikech ne gidwaro jo electricians, plumbers kod jo masonry. Koro mano nodhi omiya chance nikech nan as an electrician. Mano nodhi omiya chance. Koro kane wadhi training wadhi wakawo 2 weeks. Ka waloso, ipuonjowa gokinyi sa 12, wadhi wasomo part mar theory. Karomo sa 2 wang'e, wasewuok wadhi e site oko, kaka inyalo los gas. Koro gini nodhi opuonjwa ni ikunye e low 100 centimeters kadhi piny, which is 1 meter kadhi piny e low. Kasto diameter mare bedo 130. Koro bedo around. Kosebedo around, to nitie kike itimone koroga piny, mamuon maber, gi kokoto maber, mobedo sealed maber. Kosebedo kamano, kasto ichak chweye gi bricks all round, mogike e mita achiel. Kosegike e mita achiel, koka iloso gimoro, mano ng'eni base mwaloso no, iluongo ni digester. En ma kang' owuocha biro to timo nade? Donje, kasto bedo stored kacha. Koro i wiye malo kae bedo carved. Kanyo, kama bedo carved iluongo ni dome. Dome manyiso ni ka noseol owuoyo piny kacha, keche wan gi components adek. Component mokwongo wan gi inlet chamber, which is the feeding chamber, kama iole owuoyogo. Kasto wan gi chamber mar ariyo, wan gi digester, kama owuoyogi bedo stored. Koro ka gas dhi bedo malo on top, ewi dome kacha. Kosebedo on top kacha, to wi dome kacha nitie kiketo chuma moro kanyo. Koro piping, itudo pipe koa gi ewi chumano. Kasto oringo kodhi e ot, direct nyaka e bana mar tedo. Bende wacho ni notimnu tiegruok samoro mar golo dok e it jopiny. Tiegruok ma kama notimnu e kinde thuolo maromo nade, nochul, koso nen nono? By the time mano wadhi kacha, nen program mar NGO miluongo ni African
biodigester component. Koro jogi ne gi offer training nikech iyudo ka nitie joma ji achiel within kata Kenya kae maloso biogas but gionge gi experience. Koro ka en ji nobiro to ne gimiyowa tiegruok ma bang' tiegruokno ng'ato ka ng'ato ne gi barua ma obedo go qualify ni gino ene gi lony. Koro nwabedo trained kamano ka gi offer nwa gino nono ma pesa moro amora mwanagolo timo nade ne onge. To mane en higa mane mochopo nade ma koro ikelo lose nyaka e dala kae? Mana kaka nasewacho, chien kocha ne an gi talent mar time matin tin. To ka program nobiro, obiro dwe mar 5 ma en jioni obire higani. Koro ka gibiro to adhi ma gitemo puonjowa maber kiko onego bed ni loso gino. Ma bedo gi lony mar lose. Manyaka gi sechegi ma en gima na aloso ka gi train an gi joma moko mane nitiere nikech kanyo noriwowa gi plumbers, masonry and electricians. Koro opportunity nayudo as an electrician mondo mi koro amed bedo gi lony kuhusu kaka inyalo lose gi lony manyasani. Bende gini dhi bedo kitangonwa kaka isebedo kiloso kata mana kaka iloso biogas e dala ka. En mana ni nyaka sani ng'ato nyalo penjo ni Kevin iseloso biogas adi? Nyaka sani aseloso 2 ma gimoro nitie yo Mbita ma nyaka gi sechegi gitiyo gite. Manyiso ni tiyo gi owuoyo to koti gi minyaga. Minyaga ma prefer sana en owuoch dhiang'. To kata minyaga mar dhano be itiyo godo bado ok obedo recommended ahinya. Titiyo godo. Koro nayudo lony kendo ni minyaga mar dhano inyalo ti godo to mana ka dhano obedo dhano ji karibu 15 at least nyalo produce. Kochok minyaga margi ji 15 nyalo golo gas makonyo e yor tedo. To kwa dhi owuoch dhiang' ma koro obedo recommended sana, watiyo gi minyaga mar dhiang' to ber mondo mi bed gi dher gredi. To dher gredi kibedo godo to onego gibed chakre dhok 2 kadhi mbele nikech ng'ineno chiemo continuously kasto ok obedo dhi malong'o mojaso maber. To mano ok omonwa tiyo gi owuoch dhiang' ma dhok mikwayo oko. Mikwayo oko ka gin bende inyalo tiyo gi minyaga margi but gito chakre dhok 6 kadhi mbele nyalo miyowa gas malong'o. Kevin, mar mondo mi wang'e kaka iloso biogas, requirements kata ang'o gini madwarore mar mondo mi biogas los chakruok nyaka giko moti makare? Mondo mi lose ka watiyo gi bricks. Bricks en matafare. Koro matafare mochwak maber, mowang' maber keke nitie joma lose ga keke gweng'wa ka iloso ga matafare. Koro mochwak maber ema ikawo matafare karibu nikech gigi sizes gi opogore. Wan gi 6 cubic meter, 8 cubic meter gi 10 cubic meter. Koro e size midwaro lingana gi the number of materials monego bed ni tiye. Kuom ranyisi kikawo bricks kidagero 8 cubic meter onego bed ni tiyo gi bricks 1000. Koro bricks gi michako go foundation to mang' idhi chwego kendo dom. Koro idhi tiyo gi bricks kendo ichako itiyo gi cement ma en simiti. Kendo ichako itiyo gi waya. Waya nitie ma sami igero dom cha nitie kaka gibedo hold kaka gika nitie kaka chuma cha dhi mako gi mondo mi kik gitimre nade kik gilwar piny nikech wi dom cha en gima obedo curved. Koro sama obedo curved cha tigere at that moment onego bed ni i hold go gi chuma go. Koro chumbe ga konyowa yor holding mondo mi kik gitimre nade kik bricks ma bedo
curved ka lwar piny. Kinyalo mana leronwa ni biogas ero waseneno oselos dala ka. Tutiyo kode nade dala kae? Biogas kaka watiyo kode dala ka, gi seche go watiyo kode e yor tedo. Itiyo kode e yor tedo, manyiso ni kika wagero ma nyalo konyowa, onyalo konyo ute karibu madhi 3 nikech ngufu ma en go ni malo, nikech en 8 cubic meter. Koro inyalo yudo ko osavu ute 3, man gi burners bende 3, to ing'eni bana ka bana, iyudo ka bana achiel nigi kendo 2. Koro kendo 2 go e ot machielo kendo 2, kendo ot machielo kendo 2, kamano nyaka kata ute 3. Kopore gi mano kendo, nitie konyalo tiyo kode stima. To koro bet ka en expensive nikech nitie materials ming'iewo machalo kama nyalo tiyo gi gas mondo mi omiwa yor lighting kata liel mar taya minyalo tige e ot. Koro iyudo ka materials ne bet ka expensive, to gin mana mag gases go. Ok inyal dhi ng'iewo kuom ranyisi ni dhi ng'iewo kata bulb mar stima ni kelo ni koro iunganisha kanyo. Mano ok dhi tiyo. Nyaka obed mana globe kata obed mana generator, to obedo mana marang'o? Mar gas. Ema kaka gas ni osewuok kae to bedo connected e gicha koko produce kotimo lighting. Wang'eni gimoro amora man gi ber nyaka bed ga chiedh nade, to ber bende ang'eni nitiere. Kilerne nyikoro mga jwang' ber mano mar bedo gi biogas. Ber nitie kendo ng'eny. Ber mar tiyo gi gas en ni ok watigi, yani koro yiende ok watimo nade, ok watong', at the same time okonyo alwora bedo ka warito alwora, nikech kwasekawo owuoyo ka to wase feed kacha, e feeder kacha, to gini dhi da malo process ni mwagol gas watiyo gi ot, mwachako gol biosilary ma en organic matter mwadhi tiyo gi ang'o e puodho. Nyiso ni kacha bokonyowa e ngimawa mar mondo mi wacham gik ma watiyo godo kwakete mbolea moa kuom biogas. Koro okonyowa yore mang'eny. Mbolea no be inyalo tiyo go e yor pitho, kendo inyalo tiyo go kaka top dressing. Koro tije ne to ng'eny. Kopogore gi ber, bende ang'eni nitiere achiedh nade. Dibed ni nitiere achiedh nade mage ma iseneno kata mana kilose? Achiedh nade mantie en ni en tich madwaro ji malong'o. Ok odwaro ng'ato achiel, odwaro karibu madhi ji 8 kanyo mondo mi lose. Koro period mokawo yor loso iyudo ka onyalo kawo period gimoro ka ng'eny to 2 weeks, to wachne orumo. Koro achiedh nade to ok ng'eny ahinya, nikech sama iloso itiyo gi bricks, itiyo gi chumbe go. Koro inyisowa ni nyaka wabed be aware of falling object, kata ibedo ka irwakori gi yas mowinjore e yor tijno, mok nyal ketho ngimani sama iloso. Kevin, bende ang'eni kaka jalni ero ma bende oseyudo tiegruok, ilony e loso weche mag biogas. Akeni bende iseyudo sir moro amora? Sir nyaka gi sechegi, to pok tayudo. To kaluwore ni asebedo ka alando ne ji mondo at least ji obed gi ng'eyo mar kaka gino tiyo. To ji achiel winjo ka at least gin gi interest mar dwaro mondo mi gimbe olosnegi. To kilose, kuom ranyisi kata mana miloso dala, biogas kiloso, okawo pesa di? Ovari nikech wan gi 6 cubic meter, gi 8 cubic meter, gi 10. Koro size matin mogik, kaka 6 cubic meter onego bed ni orange gimoro 50,000 mondo mi lose. Nikech ka idhi tiyo gi bags mag cement, tidhi tiyo gi bricks, tidhi tiyo gi kokoto, to labor be nyaka tim nade? Ichul. Makoro nyiso ni jok ma iloso negi biogas, odwaro jok mopidho dhiang' mar mondo mi gibed gi wuoyo. Kamano. Gimachielo ma onyalo tiyo godo en owuoyo no ma the best, nikech owuoyo inyisowa ni en gi gas mo miluongo ni methane. Koro methane no en o support yor burning.
Koro kwachako dhi e machielo inyalo tiyo gi minyaga, to minyaga no to obedo recommended ahinya nikech ok inyal kawe ma idhi iole puodho kucha. Ne jok madwaro mar mondo mi samoro siri mar mondo mi ilos biogas kata ni med lose, ang'e ni gweng' kae bende samoro nitiere jok madwaro mar mondo mi ilos negi biogas kata jok mopidho dhok, jamni. Akia ni ginyalo chopo ni nade? Dago mondo ng'ata manyalo miya support moro amora kata mondo mi akonye bed gi embe gi biogas. Anyalo wacho namba na masime. Namba na masime en 07 17 35 68 13. Kasto Airtel en 07 35 45 88 27. Koro aya kamoro ni Ndhiwa sub county, Homa Bay county, Kanyadoto ward. Koro an gi lony e loso gino kaluwore gi training mano omiya gi NGO no. Ng'ata manyalo gombo mondo mi konye to experience nitie kech kata gi sechegi en gima tiyo. To bende penjo machielo ma samoro nyikwa Ramgajwang' nyalo penjore ni biogas gi tiyo gi wuoyo maromo nade? Otiyo gas o produce maber ma kata ka in gi ute 3 4 moko to ok onego bed ni gibedo maboyo. Gibedo within 50 meters. Ma nyiso ni nikech iyudo ka pipe odhi mabor tiyudo ka nitie losses kata lal mar teko gas cha mondo mi ochop e bana machielo mar ot kama no dhi a long distance. Koro onyalo serve ute ma bet ka ng'eny karibu ute 3 4 kanyo. Isebedo kiloso kotenore kod cubic meters mopogore opogore. Akia ni mwadwaro neno milose dala ka en mar cubic meters adi? Owuoyo keke wan gi 6 cubic meter. Mano nyiso ni en 6,000 liters owuoyo mosebedo diluted. Onego bed ni ifundo kanyo. 8 cubic meter nyiso ni mano 8,000 liters mosebedo diluted bede iye kanyo. Koro kamano e process moluwo. Sizes ma ng'ata dwaro onego bed ni obedo in terms of cubic meter. Ma 8 cubic meter. Erokamano ahinya Kevin kuom nyisowa kit pok mitimo. En mana ni pok makama nyaka wanyise nyikwa Ramgajwang' mar mondo mikoro gine biogas mar 8 cubic meters ma bende isebedo kilose. Nyakwa Ramgajwang' pok watieko chenro makama nikech nyaka wane gi wang'wa. Ok kata nwach ni adiera en gima tiyo. Ka en ginero ma bende itedo godo, Kevin biro bedo ka nyisowa ni biogas mano mar cubic meters 8 molose dala ka olose yo machal nade mar mondo mibed gi ng'eyo samoro ka wani gocho ne kanyo ni dware dalani to koro ing'e kaka biogas tiyo. Kevin dong wadhi mar mondo mitang'wa. Ma iluongo ni feeding chamber. Dhok minyalo higo gi dholuo to onge. En feeding chamber kata inlet. Koro owuoyo ka nosejas mang'eny kuom moda mosebedo ka odhi mang'eny e gine kacha, e dom kacha. Koro daily inyalo kawo kata owuoyo ndo achiel tiruwo gi pi mar 20 liters. Koro koseol pigno kamano tirude. Koro kanyo kata kuponi ne gas machalo kike kite kokoto gi ng'ato soyo to yot mondo mi koro gol gi kanyo tiwito gi oko. Kata dhiang' ochamo gusu to pielo gusu kanyo tigolo oko. Koro kosetim kamano to iwuodho ma pipe ni iwuodho oko to discharge kodhi piny koringo dhi e dom kuecho. Koro dala no ng'injre mayot. Koro mano oserude kamano kasto koro ielo ma koro inlet. Koro kodhi koro mol kodhi e digester kuecho. Oringo kodhi e digester kuecho. Koro particles modong' ma tindo go binyalo olo pi chak ringo dhi kuecho
kasto koro kiluoke to discharge igolo gas ema nyalo dong' kama tino wuok kadhi oko koni. Koro kisetieko timo mano mose discharge kodhi piny, tikawo ichak itimo nade, igeng'o. Sama iseduoke kama matait, to mana kike okete jwala ni kae mondo mi kik ng'ato kaw kata gas moko kata kidi kik donje iye kuno. Bang'e kwa kae e feeding chamber to wabiro kae. Koro kaa wan gi kar dom. Manyiso ni koa kacha, wuoyno koserumo maber moa kucho, to donjo e gimoro ni digester. Tangi ma koro ting'e. Koro digester ka kich ma wan gi gas nigi component adek. Wan gi feeding chamber miluongo ni inlet, kasto gi dom kata digester. Koro digester kae maka wuocho oserumo maber mosebiro kae, to odhi obedo kanyo modhi ofundore, kasto gas cha dhi biro koro dhi opondo ewi dom kacha ma koro gas cha dhi timo nade, dhi bedo malo kucho. Nikech ka wan gi anaerobic materials ma miyo o compost, manyiso ni otimo fermentation, nitie tow mare moro nitie matimore iye kae. Koro ma en. Koro nikech wiye malo ka iluongo ni dom kacha en e gas holder, manyiso ni gas bedo ewi dom malo. Kasto ka wakawo chuma ma steel tikete wiye kanyo. Kosekete kanyo, koketimo ne piping, kotimore nade, kodhi e ot kucho. Manyiso ni koro produce gas. Koro mae is the main control. Mae control ma okuongo mitimo nade, minyalo control kata ka koro ida mondo igeng' gas kik dhi kocha. Koro mwadhiye ni ma iluongo ni expansion chamber. Koro expansion chamber ka nyiso ni gas kosebedo stored malo on top mar wi dom kacha, to wuoyo mosetiyo mosegolo gas ka, owuoyo ka nitie force magolo kacha ka gibiro expansion chamber ka. Sama gibiro expansion chamber ka, dhi gik kama koro nikech feeding ole kacha en gimisiki ole ga. Koro biro gik kama koro kosepong'o kae, to wuok kodhiye kacha iluongo ni slurry pit. Koro slurry pit kucho, koro biro wuok kaka mbolea manyalo konyo farmers kata e yor pidho gik machalo kaka alode, nyatim go top dressing, kamano. Koro wuok ka en ok odung' koro. Koro buoyo mane wiye ni nyiso ni gas osebedo stored osekane e dom kacha. Koro force ma gas cha losore kacha kobiro bedo kama onego bed ni owuok kodhi e ot kucho. Force mo nitie kacha madhire kata nade, kakele malo ka. Sa mol owuoyo kucho, to tek no sense ni ol manyien, to golo machon cha mosebedo use cha timo nade, biro ka. Koro mabe kosebiro mojaso mopong', to mol kodhi kucho. Mitiyo go cham en ma koro osebedo used, ma en koro onge gi gas kuome minyalo tigo kucho. Koro en mikawe titiyo kode e puodho. Kech kosepong' to biro mol kodhi e slurry pit kacha, tijowe kidhi kode e puodho. Ma kwawuok e expansion chamber, to wadhi nyaka kama discharge timore. Manyiso ni gas ni kama sama koro wuok kodhi kucho, nikech iruwo gini gi pi. Koseruwe gi pi, to ka gas cha biro kae, nitie kike pig cha seche moko oringo kotimo nade, kobiro ka ma kopono dhi mochopo kucho, tiyudo ka gas cha samotiyo onyalo reduce pressure mare dok chien, nikech mano nyiso ni pi bet ka ni ng'eny e line. Koro ibiro kae to igolo gini oko, kasto iswicho kamoro kae kama pabi nitie. Koro ka konyowa mondo kaponi pi nitie along the line mang'eny, to wa discharge pigni, wawinyo gino, kasto pigi timo nade, pukore piny. Mano koro mano ma pressure nikech pi onge kuome. De pi nitie, do drain pig cha. Koro ot kacha ma koro gas nitie ma koro tiyo itedo godo. Kendo en gas man gi ngufu, odhi ka en strong. Makata kama itede kode ni, iyudo ka
oremo odni yudo ka otin nikech wan gi bana achiel kende e ot ka man gi kende ariyo. Koro ber mondo mi gibed kende karibu madhi 3 kata 4, but in a short distance kama machiegni. Koro ma e kama gas nitiere. Gas osebiro gi kae, apani neno wall kanyo kiko ket pipes go. Koro wakete on gi kae. Kwasekete on, koko wabiro wamoko bana. Nyaka gi seche gi bana ni yudo ka en gi battery. En ok watia gi kibrit. Koro battery no ema chalo kaka gimoro ni igniter. Ma ni chalo kaka kibrit mamoke. Ma igniter en ma kochalo kaka kibrit. En chalo kaka kibrit mamoke. Koro battery ma korumo to iketo to ginene. Koro en battery minyiewo. Ticha kiwilo. En na dry cell. Bi kitambo rumo ok orumo mayot nikech en mana gima stwaye to okay. Sineno ke Yan tinde kenda we. kendo ne badhe kacha. No weyo chon. Kendo tinda we. Yande miyo wang'ara ma. Eloko ru. Kendo ma koro kethore ni koso poko kethore. Ketho mach. En mach moka no problem. Ene ke dhiang' be golo gi chasa kasa. Yang be golo gi chasa kasa. Sa dongoro watieko. Erokamano. Dipukore mana kama nyakwaro mgajwanga chayo osechiek mane biogas kaka tiyo nineno kanyo en owuoyo mabende koro golo gas. Ineno chenro makamano koterwa okang' kokang'. Kevin oselero kaka biogas makama kaka itime ma ochop ni koro onyalo tedo makoro chai bende osepong'. Kata kamano nokwan kendwa ka dala kanu antiere ji mopogore antiere ka gi Wuona Liz to antiere gi Mina Liz kanyakla kod Kevin mabende natang'onwa kaka chenro makama timore. En mana ni Wuona Liz inyalo mana leronwa ka bende dong otiyo godo nyaka inyalo chwako godo nyoyo. Gino chwako nyoyo machwak gimoro amora minyalo chwaki ochwako machiegni nyaka ring'o motuo. Koro nyakwaro mgajwang' Kevin bende nosechiwo namba ne kanyo ne jogo eko madwaro sire, jogo eko madwaro biogas e dalagi. Tekni nitiere gi iwacho ni owuoyo mano mar dhiang'. Koro inyalo tudri kode mar mondo mi ing'e matut. Gwenge gin wantiere gweng' mane? Wang'e gweng' miluongo ni Kanyamwa Kubolo. Kajuma Julu. Mantiere sub county Mandhiwa. E county ma Homa Bay. Kok manya kwaro mgajwangi kanyo ben makelo we giko mar chenro makama gino mara ni yudo puonja achiel ariyo adek ma bende inyalo ting'o. Orechuru masani nyaka juma babiro nyinga Sharon Ong'ao.